Odhi mbele ni mino dogai mar Azimio Raila Odinga miluongo ni Ida Odinga koro kwayo oganda ma higi oniang' mondo wuog oko mar ndikore chenro mar yudo omenda mar piny owacho. Ida nigi luoro ni samoro koso ng'eyo malong'o ema nyalo miyo oganda koso ndikore mar yudo omenda monego giyudi kowuok kuom sirikal. Ida opuoyo mokalo chenro ma kamano, kata kamano okwayo piny owacho mondo medi omenda go maloyo kaka gichiwe gi sani. So Ruiru Education Center? Yes. Really? Yes. Kamoro wach pok ochopo nigi ni ndiko jodongo mondo konygi kata imiyogi pesa matin mimiyogi no nyalo konyogi. Ginyalo nyiewogo yath, be ginyalo nyiewogo chiemo. Emomiyo kuonde ma jodongo nitie kata kuonde ma wantie, ng'i anena jodongo man chiegni kodi mondo inyisgi mondo gidhi ondikgi mondo ginwang' pesa noero. Nyithi kiye bende imiyo ginieri. Nyithi kiye kamoro kata mana redio miwuoyo gani ok giwinji bende giongego, to nego wagolgi wan kaka jok mawinjo wechegi, wagolgi mondo gidhi mondo ginwang' kony noero. Pesa ni wago erokamano no ber, lakini do mede matin. Nikech jodongo gi bende mondo ine ka ng'ato chopo higni mang'eny go, nitie gik mabiro timo e piny kani maber. Wadhi yweyo moro machuok ka endi to duogo pod wan gi weche